Ero kamano nyakwara mogi kamora mora ma intian kod geno ni odichieng' Mario chakore yo makare kendo rwakni machiegni e twak marwa mar nyakwara mogi mar mbako romo kawuono ni odichieng' mar tich ang'wen dwe ndalo adek dwe mar 10 2024 yiena mondo mi tinende ni nyakwara mogi ne wachake juma mokalo to kaluwore kod chenro mane dhi nyime mar ywago jopuonjre 21 mane owito ngimagi masira mar mach e gwenge mag Hillside Ndarasha Nyeri kocha ne wang'ado twak marwa mondo wadhi waku kod yawa mane owito nyithindgi e skul kaluwore kod masirano mar mach. Nyakwara mogi gi kinde ni to koro waduogo kod twak marwa mane waweyo juma mokalo nokuogi akuoga koro sani to koro waneno ka mo nyong'e maber kendo chak bende oromo iye. Watwak e weche motenore kod weche mag midhiero ma osebedo ka omako jokunyo mag mwandu mawuok e bwolo ahinya to mago mag mula kaachiel kod kopa e gwenge mopogore opogore pacho ka nyakwara mogi. Odiochieng' ma kawuono yiena mar rwako wenda juma mokalo ne gin okere kane ane kod wenda achiel kawuono an gi welo ariyo nyiso ni koro iye ka medo bedo kod welo miyo nyakwara mogi yiena mondo arwakni machiegni bende tarwak wenda bende ka wachako twak marwa mar mbako romo odiochieng' ma kawuono odiochieng' mar tich ang'wen. An gi wenda ariyo an kod Juliet ma bende wuok e kambi mar San Martin man achiel kuom kambi ma ng'iyo weche mag mula ka tich margi gintiere gwenge mag Ramba e Rarieda kocha kaachiel kod Mheshimiwa Felix Okwanyo ma bende en MCA ma Makalda Kanyarwanda. Wan kode ka nyakwara mogi. Wendo machielo nitiere studio marwa ma Kisumo iluongo ni Kefas Ojuka. Obiro wuoyo kode en ochune yago matimo tich mar donje bugo kendo manyo kama mula nitie ka igologi mondo luokgi kendo gilos mwandu ma inyalo usi kendo loso pesa kod jogo ma tayo chenro magi mag tich kamano. Machiegni uru e twak marwa mar mbako romo. Erokamano nya Juliet kuom yudo thuolo mar biro e studio mar Ramogi TV Nairobi. Ya juma mokalo ne wantiere Kisumo. Ne wang'adi machuok kane wachako twak. Kawuono koro aparo ni Nyasaye biro yienwa mondo twagno dhi nyime maonge gimo ng'ade. Mheshimiwa Felix Okwanyo bende machiegni ahinya. Okay, wachako kod Juliet mak ka thuolo ni mar moso nyikwara moga jwang' kabendi fulore nigi mondo wachak twak marwa mar ng'iyo ni to gin ang'o gine matimore e sekta mar weche mag kunyo mula. Erokamano maduong' George Bati, adoko ne erokamano Ramogi Group, tadoko ne erokamano ne jowa ma joluo kuom odiochieng' ma kawuono kendo an gi mor kabisa nikech bedo ka adwa wacho wach ma an godo gi lit e chunya kaluwore gi gik ma wakale. Koro an iluonga ni Juliet Akoth Omondi, anawuok Ramba, anawuok San Martin. Erokamano. Erokamano ahinya. Mheshimiwa Felix Okwanyo, ok en thuolo mari ma okwongo bedo kane wan kodi ka studio mana kanye mani bete chak ichwori e komino. Akaw thuolo mar moso nyikwara mogi kendo nikech koro dwe olokore. Erokamano. Erokamano Bati kuom nyoro nyo manya kata nyo chwo kamano bata nyaka bi mokwongo adwa duoko ne Nyasaye erokamano kendo pod amba kuyo gi the family manowito nyithindo 21 ne lit na chieng'no kendo amedo kwayo Nyasaye mondo mi jonyuol gi kwe chunygi wito nyathi mathin man gi future ok en gima yot ahinya. I feel the pain magi dhi through mar Nyasaye med miyo gi kwe makende. Mar ariyo aparo ni abro join nyawadwa kendo abro duoko ne the Royal Media erokamano kuom invite wa kendo kaka jomatindo kaka jok mawuok kuonde ma mula nitiere mondo at least wawuo gi jothurwa wanyisi gi challenges mwakale bende wawuo gi sirikal mondo gine kaka ginyalo konyo jowa matindo ma ogeno wach mula kaka girgi mar yuto. Ne oganda luo duto an ang'era gi nying mar Felix Odhiambo Okwanyo, awuod Migori County, awuok Nyatike Sub County, awuok Makalda Kanyarwanda Ward. Ani ma joma Makalda Kanyarwanda Ward no besto trust kuoma an matelo negi sani kaka their primary leader. Kokamano to erokamano George Bati. Erokamano ahinya. Obiro yudo thuolo mar bende rwako Kefas Ojuka ka oseikore studio marwa ma Kisumo mondo en bende wadhi nyime kod twak ma kawuono ni nikech en bende ema wachni mulia ahinya ne mochung' ne jogo ma gin joma donjo kamanyo mula kaachiel kod mwandu mamoko mawuok e bwolo e gwenge ma Migori. Wechak kod Okwanyo. Ang'o matimore e sekta mar weche mag manyo mwandu e bwolo nikech inyalo chakonwa kod sigana ni kiwuok Makalda Kanyarwanda. Makalda ong'ere ahinya weche mag mula kata mwandu mawuok e bwolo. Kiwinjo kamoro moro ni adhi Makalda Mines nyiso ni en kama sigande weche mag mwandu mawuok e bwologi thothi. Ang'o ma osebedo ka timore kuom thuolo nikech
koko mwado winjo machiegni ni ne kinde mokalo chien ji ne dhi adhiya to go magang kaka niluonge chon ni kunyo mwandu gi to ji tocha tiluoko to ji dhi nyime kod chenro magi koko gine ok ojabira ang'o mosetimore thuolo mokalo chien. Erokamano adachako gi sigana kaka iwacho kaparo magang masani koro ogike tieng' mar adek bang' ni tieng' mar ang'wen tieng' mokwongo nitimo magang gi wasunge kane jowa pod kia kwerwa ne pod kia to kane otimore maber Nyasaye notiyo gi wuodwa miluongo ni Tom Mboya mane ondiko memo mane gichungo wasunge go all over the country mane sirikal ogolo gi magidok kanye makoro kwerewa nochake interest ni gima ne joge timo ni wambe wanyalo time koro ne gichako time e kiwango mani piny kabisa nikech ne pok gibedo gi technology koro ne gidhi gikunyo matin to gigo gi nyundo mogik kanyalo paro chien kawinjo history wach mar kirenga ne jowa kia nikech ne gikunyo ne giluka gi lwetgi koro ne miyo gi tich matek koro tokeno to kwarwa nodhi nyaka Tanzania kano dhi Tanzania to kano duogo gi rieko mar kirenga ni mano lose mabende sechego ne podo chajo ji nikech ne ji kiae kwaro miluongo ni Ago en mano introduce wach mar kirenga e area mar Makalda koro ji ne tolop gini mang'eny to ginyalo luoko gi kirenga mapiyo to gimake gi mercury to by then bende moko ne ginyalo yudo ka omoke kirenga kanyo gol madongo koro nodhi kamano ma kendo tieng' mar ariyo donjo ma koro tieng' mar babwa gini gimbe gichak gi advance koro gigole nyundo cha gichak gikete stage machielo kanyo gi kendo tieng' ma koro marwa ni tieng' mar babwa gini gipok orumo gin koro gichak wachako kawo lony kuom ka joma tindo kendo sani koro advance nikech yudo ka nyithindo masani giyudo ka moko ntiere modhi e school ntie modhi university to gikoso tije to yudo ka weche mag mulagi be gisome university koro giduogo gi apply gigi ang'owa e ground koro sani ogik technology ma yudo ka ng'ato nyalo invest jamagang matin nyalo dhi mondo mi oti matek kaka ne kurwago gi nyundo cha onyalo dhi mong'iew crusher ne onyalo dhi ma o sponsor buke mokunye kadhi piny kendo gere standard maber mamne wasungo gere cha koro gini ochalo gima koro ena tich yore ne jogweng'wa kata ne community ma magang aine nikech magang ni bende ochala blessing ma Nyasaye noketo ne region moro kaka nyatiken kama agriculture ok dhi maber weche mag magango ema Nyasaye nomiyowa gi weche mag nam koro sama weni area na aparo ni lowa Kanyarwanda ma magang onge mantiere wach mar pith dhok to gi wach mar pura fuoto to hapa Kanyarwanda gi Makalda koni pure lease mining area kendo pidho population maduong' kabisa kada bedo specific Osiri Matanda oting'o dhano mok this ne ji 3,000 makonyore iye kanyo an gi area moro ni Konguru oting'o dhano mok this ne ji 2,000 an gi area mar Mikei oting'o ji 1,000 an gi area mar Aego oting'o dhano madhi 3,000 Kopa oting'o sani dhano madhi 5,600 makonyore Kopa koro interest mantiere Kopa sani ni Kopa ni ene kama guddak mar mula ma Mugori County te ene kama wasunge nogere nyaka kambi gi maki wuothe te yudo gige wasunge go kaka ne oger gi chon kaka ne giringo chon Kopa kanyo mane go edak Kopa kanyo bende mane gikete e site gi mane giole telling ma pod area nane mane gi almost telling mar 1.2 trillion tons tellings man kanyo mwago mani mondo serikal oyudnwa ja ket mwandu ma negi capacity mondo partner gi jopiny mondo mi at least team tellings mondo team ne value addition mondo at least okon jopiny koro Kopa ka e seche ndalo e duration stages gote en kama osabedo gi pi an gi evidence go kabro tango ni ma ka jopiny okunyo madhi gimoro seche ndalo ma koth onge ka chieng' rieny ahinya to jopiny nyalo kunyo magig 100 feet to gichope pi koro ginyalo dhi beyond that nikech capacity mar go pipo notamo jopiny koro jopiny being ni nyithindwa gi ne gisabedo gi interest koro ne wabedo piny kaka stakeholders koro nwang'iewo masindwa wasolo pesa wa ng'ato koyo oyudo lopi moro luoko wasolo pesa wa to go fail kendwa ma jopiny osago pi for the last 3 years
gisago pi makoro wasaga gike tunnel mokwongo mwakalo wagike tunnel mar ariyo masani pi nitie tunnel mar adek. Koro mwandu ng'e ni kimanyo bati to kaka imed kunye kodhi pinye kaka omedo bedo maber. Koro seche gi nitiere bende jo Chinese mano nyiso interest nikech kuonde wasungu nowegi ne giweyo kuonde mamoko bende nodong' ka debris nodong' marach. Koro ne gibiro to giwuoyo gi community mag wacho ni wan gi mwadich god wadwa ni mondo ma debris gi ma percent gi this moko kaw gi momiwa mondo wagol kuonde gi wa clear gi mondo kodong' kama stable to koro kunyo kodhi piny. Koro toke ni mano osebedo ka timore for the last almost 10 years. Koro gima nyo kelo interest ni koro jopiny kosechandre mogo pi gik sani kore tunnel mar adek no jopiny kunyo masani koponi wuok iyudo longwana nitiere kama nyo gik ma kiwuok longwana achiel tinyalo gram 100 inyalo yudo gram 20 gram 100 sani bati percentage mar kama ikunyo no en percent ne timo gimoro gram achiel timo single abich gi 500 niso ni gram 100 ng'ato koyudo ten gi almost nus million. Koro ma interest ma koro jo China nyono ni to jopiny gi ang'o miyo sani koro waneno mana ka ngima gi change number of gechi ming'iyo ka koro ng'eny ang'enya koro nigi bedo gi interest. Koro ka giyudo ka jopiny ochoko ma girego no to gidhi gikaw sample to giyudo ka koro sample cha ber kabisa. Koro kae ma ja China odhi onyisa interest ni koro embo dwa ni kuny kodhi ang'owa piny to wang'eyo nikech jowa pod technology ma pod watiyogo pod en mapiny to jogi nigi technology moingowa. Koro jopiny wacho ni awa kadang' jogi dhi ni koro gidwa kawo bugo namba 6 emen bugo mar godno gi bugo namba 9 nyiso ni ka gidonjo e bugo namba 6 no 9 to namba 6 ne breather margi to gi masin mane gidwa dhi keto nyiso ni automatic gidhi chamo buoye ka te George Bat nikech gingo jothuro gi technology. Koro ma jothuro wacho ni un timwa tima kaka nwawinjore ni unu chamo open cast to wan wachamo piny to bende all along gik mono winjore koro timwa weche mag pi no okogo ma pi wago mana kendwa masin wang'eyo mana kendwa. Koro dango kikwa sachopo piny ma koro wada chako yuto koko wacho ni koro udwa timo runade nudwaro ni mondo umbe koro kuny kaka wakunyo. Koro gini nokelo push and pull like 1 month ka jopiny otamogi. Koro ka jopiny otamogi to being near my primary leader there na yudo feedback on a daily basis. Koro na bedo kod ng'isi ni awa Chinese no ko winjiro koro nukunyo piny we ujo thuro cham piny un chamo pen cast malo koni to kudo nyiso interest ni nyako cham piny to chuno ni nyako wuogi jothurwa ma convince gi. Koro ka jogo neno kan primary leader gi neno na thin pod adeko gi to gidhi gi manyo koro jotelo bende madongo. Koro ka gimanyo jotelo madongo koro kanyo chako kelo push and pull. Okadwa riambo ni joge kano manyo jotelo magimanyo governor mara ne gimanyo MP mara no luonga bura. Governor no gona sime na niso governor yan machiegni governor no nyisa ni ati avail yourself kinyi be state house an kod gi wach moro matin na dhi bura kana luonga na brief na piny to en bura mar no nyisa ni antiere issues moko mag weche mag mining kari bi. Koro ambe kana dhi na tingo local sadek matimo mining no bede bura gi security team anyatike kotel ne gi DCC no bede bura gi ambe gi joge na degi gi MP maro no bedo women rep mano leo to no bede bura kendo gi jo China gi be gimbe ne gi na yudo e boardroom kanyo kichan mana biro modeko. Koro yes kane wadhi to ne introduce agenda to ne jo China wuoyo ne MP wuoyo. Koro kano gik sana mar wuoyo na nyiso governor ni as a primary leader ok wanyal decide wach mar mining e boardroom ka ok wa consult jothurwa. Wadhi mondo aluong bura mondo wa consult gi mondo winj patch gi gimbe wachal jok matimo public participation about gima jo China dwaro ni mondo at least feedback gino wachoko dugo bedi mondo wang'e to ere kaka wanyalo timo gini na mana ma at least both sides so win-win situation. But wacho ni ati jo China odhi otim kaka gidwaro no ni mondo jopiny botima to mano to dhi chwanya gi jopiny. Koro tokeno governor no postpone bura no like after 1 week kendo ne governor chako luongo bura. Koro kano luongo bura kendo na chaka dhi the same faces ng'ama no chako leo kendo mano kobiro kore bura no ne en MP area MP mara ona butomo dege no bedo gi bura maber to no kwa winjore nikech ni force ne nyaka tadhi convince jopiny ni jo China nyaka kuny e bugo to nang'eyo ni mano gima kadhi tadhi chwanyo jothurwa.
koro nang'iyo na consult chunya seche mane bura ng'iyo ni to koro danga sacrifice jothurwa because of Chinese. To after all, irrespective ni an MCA, kinya nyalo we moka bedo MCA, taburo bedo gi jothurwa ka. Koro naneno ka action ma idwa ni mondo wakaw na dhi betray the community. Koro nanyiso governor ni an kaka area MCA, an adhi chungi jopiny. Adhi dok koma jopiny dwaro. Ok dang adhi force chogo ma udwaro ni e throats ma jopiny. Ka force throat into jopiny, gije chande gi sane no ber ne ginyalo hinyore koda. Bini penjo jopiny. Nadhi apisi seche mane wabedo gi bura mokwongo nadhi abedo gi jopiny gi bura. Duoko ne en mane? Duoko ne en bedo gi bura makata jomida ne ntiere duoko ne ginyisa ni ati jo China ka tiyo to gitiyo open cast mining. To bende gisachamo for many years giwegi be koro gicham. That was the result. That was the feedback from the community. It was all over. Ne jo media na lungo seche mane bedo gi jopiny gi public participation no. Jok mane bedo bura, we were more than 5,000 people. Evidence go are here. No, it's okay. Koro ka ne wagire ne bura mar ariyo no ne ok wawinjore gi governor maber. Na nyisi ni governor ana dhi bedo kor jopiny. Koro imbe kaka governor, you are at liberty. Dhede gi jo China gi ground, mondo dhi nyisi gi ni jo China gi dwaro mondo mi ka gi kaw gi chiel kama. Koro ni gi regulate ka jopiny kawuono ji 30 donjo. To ji 30 donjo kawuono gokinyo ok donjo, kinjo moko ema donjo ni in that shift. An mano communication moko nyadhi nyiso jopiny. Ka nyiso gi mano to governor mano jopiny ochwada ma pok adwaro yudo. Jok mano wadhi go community mbe mana kaw representative ma bende jok kuny mula gi. Be ne owacho ne governor the true picture on the ground. Ne watieko bura impromptu. Gima ne governor order man governor golo ni kare kanyo kare udhi chunge for 10 days. Governor in government chunge no mano be ok anyal communicate ne jopiny. As a governor ne maka ka anyalo reach jopiny mondo dhi communicate ni gini chungo kedwa neno gi kanyo for 10 days. No dhi kamano an kana immediately mana bura na ringa dhi kendo ir jopiny. Na nyiso jopiny feedback gima ge bura. Kech kana dhi bura na nyaka na kongi kaka primary leader gi. Okay, angeni wach ni en wach ma side mar governor bende bro dwaro mondo ogole pache wach ni. Yes. Mano wabro mi uthulo chieng' moro mondo wang'i koro kaka in the county government. Yes. In a representative mar jopiny a county government ma Migori. Yes. Koro interior assembly. Yes. Then governor is also a representative mar jopiny moyier gombolo executive wing mar county government mar Migori. Yes. So wabro ng'iyo kaka wanyalo luongo parts ariyo gi. Gima wadwa ng'iyo kawuono en ni ang'o makelo tungni e kind oganda. But kapok idhi mbele adwa mana ng'adi matin. Juliet yena yie mondo mi in bende wachane wacha chiel ariyo nikech wada ka oywe moro matin kaso wabro tudre gi wendo ma bende nitiere Kisumu bende. E kinde aneno ka mheshimiwa kwanyo pod weche nitiere mathoth to kok wachako sa pod itie nyaka sa abich kik ibed gi wasiwasi. Wadhi wuoyo wadhi go mbaka. Yes, Juliet. Mokwongo an adwa ni mondo aler ni kabiro ka to achung' ne yudhe vijana jomatindo. Sani yudo ka Kenya kar kae ji osomo kendo ji nigi papers, jomoko timo degree, jomoko timo masters, to tich onge kendo ngima tek. Koro yudo ka vijana wadhi e tije mek lwedo, iwinjo. Koro an kalure gi kaka anadongo Ndori ma area maramba kar kanyo. Naneno ka tich mar kunyo mulani nitime. To wakati manadongo cha ok nen gima naparo na nyalo timo sani. Koro kalure gi kaka itieko school kata mana kumidhie onge. Sani vijana gitimo mana tije moko mek social media gitido kata mana mago government laro kodgi, iwinjo. Koro wan kaka vijana wadok chien wawacho ni hapana, kama e tije mane jonyuolwa timo, an wuonwa monyuola otimo tij mula ni, otime Kenya, otime Tanganyika, otime kuonde mopogore opogore. Mane kaka wadongo, mane kaka opuonjwa, an mane e gima nang'eyo notimango. Koro wacho ni we wadoge chien mondo wang'i ni to kik wang'ia tije moko maber. Iwacho ni tije mek wasunge mek office mirwake tai. Wadoga piny, sach ndisruok bro bet to sach tiyo bende ji tiyo gi lwetgi. Koro wadog ana wuona koni we adog piny mondo atimang'o, adhi akuny mula gi jowetena makata mana jomoko masomo godo agwelo. Vijana mek area agwelo. San Martin, en kambi ma owuok e pinje maoko koso en kambi ma ochako e kor gweng'? Mokwongo, we aler ni wach. San Martin ok en kambi.
San Martin en site area mar Ramba. San Martin ne nying misungu mane kunyo mula area mar Ramba. Niluonge ni San Martin. Koro ng'eni kar kacha kanu tiyo kacha kane ng'at ne dhi kucho wacho ni adhi ka San Martin. Koro area cha nodong kiluongo ni San Martin. Koro kacha kanu dong ne en bugo ma pi ma ndalo mane igoyo pi kanyo. Thuonde mek ng'ielo ne yudore kanyo, rech ne yudore kanyo, dhano motho ogol kar kanyo makata area MP ne nitie moneno. Ndalo kane pok ochak tiyo kar kanyo, ni yudo kata kong neg ng'ato inyumo mana ei pino. Monok ni wuog e chiro sani ni bang saa 2 nikech maundu mane timore area no ne ng'eny to kar kanyo ema ni wite ji. To jopiny nobedo piny mawacho ni yawa. Kwere wagiri ne wasunge moko ne kunyo San Martin to kwerewa nong'eyo ni mwandu moro ni yudo kar kacha to nogeng'negi nikech ndalo mane kunyo San Martin no jara teng' ok ne donj kanyo iwinjo. Koro ne gidhi gibedo piny wacho nang'owa wariwre uru mondo wamanyane kaka inyalo kuny pi inyalo gol picha oko mana kaka ne osiepana bende wacho kunyo pi ok en gima yot en gima nyaka ji riwre to mana kaponi ka depo ni government ne nyalo donje ma konyi to government ok donje. Koro jopiny nodhi moriwo wigi mo ochoko pesa nikech ok en gima yot. No kuny pi, no gol pi ok kuny, no pump pi no oko. Pi gik mano goli yene turi. Kose gol mano to jo chako tiyo. Koro ng'eni eye kacha kane ji odonjo tiyudo ni kara kata nitiere gi ndechni mopogore. Nikech wasunge ni gin gikunyo ndara, koro itiyo ndarani, itiye ndarani. To layers bende kaka owacho ni kaka idonjo piny e kaka iyudo mula. Koro ne jopiny owacho ni ang' watim nang'o. Ne wadhi ma wafom gimiluongo ni cooperative. Miluongo ni Rarieda Artisanal Miners Cooperative. Ma jopiny oriwo kendo one members mantiere monthly payment michulo. E cooperative koro ematimo ng'isi ni San Martin en cooperative. Within Rarieda cooperative wanti gi over 12,000 people. San Martin kende wan gi dhano mokalo 4,000 ma vijana ema ng'eny e igi. Iwinjo. Koro gini en cooperative ma mondo iti kar kanyo nyaka ibed member. To e cooperative wani iyudo ka sani gik ma wasetimo gin gik madongo. Wakunyo pi kendo wakaw 6 million nini loan ma wakunyo pi. One area mar Ramba monok thagre ni pi. Nyithi school sani wantiere gi nyithi school mokalo 100 ma ichulo negi school fees full. Ma en samo donje form 1 en shopping en transport en school fees gimora mora manya kitik school. Kendo sani wadwaro ni mondo cooperative wano opuonj nyithindo mondo gidhi gitim mining degrees yani technologies mondo koro gibigi medwa mondo wamedre to ema koro yude ni sani joma iluongo ni kampuni moko ma oko mek jo China gi koro sani gin gidonja eiwa. Koro useriwo wachgi kama ne mheshimiwa Okwanyo chope kama koro kembe biro kowuok oko kanye kama ni mondo wamak godo Nyakwar Ramogi. Ma en mbaka oromo biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV Nyakwar Ramogi odiechieng' mar tich ang'wen tarik 3 dwe mar 10, 2024 Nyakwar Ramogi adwa ni mondo mi akaw yweyo ka waduogo pod wendo marwa ma Kisumu bende wabiro tudre kode mondo wawinjane to en to wacho nang'o. En bende en achiel kuom jogo manitiere riwruok mar jokuny mula matindo e alwora ma Migori County kendo wabiro wuoyo kod iluongo ni Kefas Ojuka. Gikinene to wakawane yweyo mana mapuoth Nyakwar Ramogi ka waduogo to pod twak dhi nyime koro wariwo twak kama koro chope ni mbaka en ni to ang'o matimore e kinde ma kembe mowuok e pinje ma oko donjo e pacho ka gigeto mar gin bende giyudo konyruok ka jopiny bende yudo konyruok. Dipo ni dhiro jopiny oko koso jopiny madwaro margi medore e kinde ma kembe gi odonjo to tudruok mane minyalo keti kind jopiny sirikal kod kembe gi mano penjo ma adhi bedo go kar ka Nyakwar Ramogi ka waduogo miyo gi e kinde ni to koro wadhi e yweyo kik idhi mabor. So far umefikiria kenye utafanya Ido? I'll clear my school fee and then the other part of it I'll invest on something. Confirm that amount is what I told you won. Yeah, sure it is. What can you tell people at home? Naweza waambia waendelee kucheza. It's a reality, ni ukweli.
this deal intends to increase fees and levies. How is that likely to affect the operations of KQ? It is important for that airport to be modernized. In fact, it is urgent. Profit after tax is down about 12%. What happened? This is driven primarily by finance costs, because within the year, interest rates have been very high, especially in Kenya and in Tanzania. We have been in a period of monetary tightening. How has that impacted the kind of investment and the decisions that investors are making? Clients who are already holding Kenya government bonds should continue holding, because it's likely that as the US and the rest of the markets lead in rate cuts, so will Kenya follow. Market Pearls with Jimmy Mbogo on Citizen Digital under business category. Citizen Digital. Tunajua familia yako hufurahia mboga na matunda, na ndio maana Citizen Duka the home of discounts inakuletea Mama Soko package kutoka Quickmart. 1 bunch of spinach 35 down to 18. 1 bunch of sukuma wiki 29 down to 18. 1 kg of tomatoes 69 down to 49. 1 kg of onions 89 down to 69. 1 kg of white potatoes 119 down to 99. 5 pieces of imported oranges 299 down to 189. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 482, meaning utakuwa umesave 208 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka stock bado iko. Ukishalipa, you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe, and you get to collect your products. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka bado stock iko ndo enjoy discount yako. Citizen Duka, home of discount. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, itaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ana kodwa bet kai. Adok India. Great. Kiwacha dier, mano paro maber. In the India. Eka mondo geno matin modong, ma ini nyalo bedo godo gi seher. Orumaruma kamano. Geno? Gimomiyo an naketo simbno kanyo, nadwa ni winj gimoro amora, gi iti kendi, odiochieng' ma kiny Rajvir dhi ketho ngimane kende. Nyithindo mofuogi. Penjuru seher wachni mondi, koro kubo fwenyo ni, nitie wuoyi moro mohero, unu botimo ang'o? They never had a pretty girl from Ikrine thumbe manyien. Jo thumbe muero manigi talanta. Winj thumbe gi timakre gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo ma midbai. Pado manyien. Wuktich nyaka tich abich, chakre sa abich onyango. Mana e Ramogi TV.
Nyakora mogero kama na nyakuma medo ketera Mogi TV ma en bakoro mora Mogi TV abiro na chel kachiel ka wadhi nyime kod twak maro motene kod weche mag mwandu mawuok e bwolo an ka kod Felix Okwanyo kachiel kod Juliet Omondi gok gi mbaka windo marwa ma Kisumu nyakora mogina insini kobedo ne osaikore to bro dhiri achiel kachiel en bende to kapod mano podi wago mbaka kan kichwan kod wendwa ma bende Juliet loso kuwuok e lo riwruok mar Saga miluongo ni cooperative mar San Martin mawuok Ramba e Rarieda constituency Siaya County. Felix Okwanyo en jachung mar ward ma Kalda Kanyarwanda i sub county Manyatike Migori County giduto te gin ka kamano wachope en wach mar ni ang'o matimore sama kembe ma obiro mondo mi ojiw weche mag kunyo mola nikech sawinjo ka Mheshimiwa Okwanyo wacho ni teknoloji ma oganda pod tiyo godo oganda mawuok e kor gwenge mag mwandu gi yudore pod ni piny nyiso ni kembe madongo mawuok e pinje maoko nyalo bedo kod nyalo maduong' mondo ginen ni mwandu manie bwologi oyudgi kendo golgi yo makare mok ne kaka ne wazunge ogologi jopiny pod nie bugni go moko bende lwar kod gik machal kamago mondo bed ni teknoloji mitiyo godo en mano ma wan biro kelo arita mar japiny ka entiere boye kacha kata safety bedo makare. Secondly oboro yudo ka mwandu no igole yo makare ma ok ni moko kendo pod dong moko matindo tindo ma unjo bed ne konyo jopiny koro dong e bwolo kanyo ma onge ng'ama ogolo nikech ji pod thuthni gi teknoloji. Achak kodi Juliet, ine mane wach ni kume kapok adoko Mheshimiwa Felix. Ang'o matimore in e cooperative kata riwruok mar Saga? Awinjo kiwacho kembe moko mawuok e pinje maoko. Ang'o matimore sama kembe gi odonjo e kuonde ma ikunye mola? Koro wan karwa kaka Ramba nitiere San Martin kaka bugo mar area no to nitiere bugni bende moko moluore matindo tindo. Koro yudo ka karwa kae joma wan godo jomoko nitiere matiyo San Martin e bugoni to gin bende gi buke gi moko mana Ramba kanyo podi kendo pod gin mane cooperative mar San Martin ni. Koro kwa mfano achiel kuomwa ne nigi bugo gi Ramba matin kisudo mbele en no yudo order mar nomiye barua mar chungo tije no ni wacho ni okotiye yo makare gik moko magalagalo miye barua ni ochung tich tije okoluore gi chik koro kochungo tich nikech nyaki winj duond serikal koro kochungo tich to kawaponi to iketo mana iluoro kare no gi igero fence mar block yani igere ilose koro jopiny wuoro ni tang'adhi mbele to kaponi to wuon lo nikech iyudo ka kar kacha ka ng'ato tiyo inyalo nyiewo lo samoro nyalo kodesha lo kuom ng'ama ne wuon lo no koro iyudo ka kare kuma notiye no samo chak fence ni to wuon lo onegi otho omaelo kara joka ne dwani mondo onyiew lo to wuon lo tamore to wuon lo otho kore kanyi ma weche odogo chakre Ramba koro kwa nono yudo ni kara jo China emodhi okawo kanyo kendo iluongo gi ochung'ne gi ng'at moro miluongo ni Yao Yang Ming koro kar kanyo ema koro koko chakre koro jogi odhi moluoro kar kanyo ma koro oket kar kanyo jorit ma ok nyal chopo kar kanyo koro ywaruok ochako bet koro kind wuon bugo ni miluongo ni Isaac gi jo China gi to gi jo sirikal monego beni rito wa kaka jo Ramba koro ywaruok gi mar bugo kuma ne jo China okawni emodhi okelo ywaruok mar San Martin kuma wantiere nikech kara kane gidhi gikunyo kacha gidhi aparo ni gidhi magiluoro magidonjo e tundu ma San Martin nikech ingeni inyalo kunyo ka koro wacho ni kaka gik moko ringo e bolo gik moko ringo inyalo kunyo ka tidhi wuok mana kendo ndara kocha koro gin ingeni ka gisekawo kumoro gin koro gisokre asoka kuonde moko koro ka gichako lawruok gi Isaac nikech gidwa ni gima ibugo cha githuon to en bende onyonore ni bugo no jochina ok timango ok kaw nikech gin gidwa kawo mano to marwa ni be koro gidwa timango gidwa kawo koro San Martin wadwa yudo order mokuongo koa e ministry mar mining ni ochung San Martin to San Martin ni oken kampuni oken gir ng'ata chiel en gimoriwo dhano mopogore matiyo karka koro wayudo stop order mokuongo wadhi e court omiwa nini order ni wadhi mbele gi tich wayudo stop order mar ariyo
koa e ministry mar mining. Wadogo e court odogo miyowa order mar dhi mbele gi tich. Dwe mokalo dwe mar 8 manyoro ni aparo ni wige 2 chien do. Be wik achiel. Be wik dwe mar 9. Donge wik manyoro. Mano ne benwa bedo kar kaecha chieng' wuok tich. Ne wayudo barua koa kuom PS Elijah Mwangi ni chungo tich mar San Martin. Okonego bedni en momiyo wa nini stop order. Nekech en oriwore gi jo China. Aninga na wach maonge gi luoro. Be usebiro wuoyo kodu mawacho ni oganda matiyo e sector mar mining kata kuom ranyisi Siaya County, wach ni koro Siaya County mangima. Nikech Siaya County nitiere kata mana Bondo kocha, nitiere kuonde moko game, nitiere kuonde ma deposit mag mwandu mowuok e Bologi, Ndigi, Ramba, Rarieda. Bende tend sirikal osebiro mawacho ni koro wabedo piny kaka oganda mondo wang'e ni to un kaka jopiny ang'o ma duher mondo medu kata koponi kembe donjo to winjruok nitiere mawacho ni jopiny nigi pat gi mae gi nyaka wan bende watim kaka jopiny magi wawene kambi mondo tim to magi mawatimo together wan jopiny gi kambi onge. Koro kadhi e chien gima notimore mar gima nokelo barua mane PS oronwa ni PS noluongo Mr. Isaac Nairobi ma giromo kendo ne giromo Mr. Isaac jo mochung agent mar jo China gi to gi jok moko mamoko. Koro ne gibedo gi bura moro matin ni wacho ni nitiere koko mawuok area mar Ramba kaluwore gi wach mar laro area mar San Martin ni. To adwa lero ni kawuono George Bati ni nyaka ne San Martin chak tiyo. Vijana mane onge gi tich mane timo timbe magalagala te ne odhi maskoro odhi oriwre donje San Martin kanyo. Makata mana nyocha ne wantiere gi jo media nobiro moneno. Onge koko, onge maundu matimore, mon wuok e chiro nyaka saa 3, nyithindo wuotho gotieno kendo nitiere kwe. To ber kende mosekelo ng'eny. Tiyudo ka PS koluongo Mr. Isaac to ka giseromo to wacho ni odani mondo ochung tich mar San Martin. Kasi ng'eni en odhi okawo ng'at achiel to dwano ochung tich ma dhano riwore. Ma okene ma en wuon bugo no kende ma en modhi yudo lit kata mana ber, ji oriwore kar kanyo to mang'eny. Koro nikech ng'eni Tundu en achiel midonjo go. Koro kan nitiere buchni gi ndechni mang'isi no pogore go. Koro kodhi oloro Tundu mar San Martin ni nikech oloro ne Mr. Isaac. To wan to kaka an mabedo kain antiere gi bugo e iye kar kanyo. Adhi donjo nang'o? Nikech samolore cha jo China to nyalo access gi any place. Adhi donjo kar kanyo nang'o? Koro en kar mondo oluongo bwana ni to openje mondo jobed piny mondo ni to ere kaka wanyalo konyo, ere gimuremo, ere gimudwaro. Okelo stop order ni mondo timang'o ochung. Koro embe kanobiro mong'iso wani ochung tich watamore. Nikech tich ichungo nikech en to wambe wantiere gi gik kar kanyo. Makar kanyo cooperative sani nyithindo 100 kolor school sani to giduogo giyudo ni kuma ne giyude konyruok olor. Mini gidwa dhi kure? School fees gidwa dhi kure ni? Gibiro yudo kar kanye? Wach ni litna kabisa. To kata mana pi mane wakunyo $6 million dongi dhi lore nikech kokinyal chulo nini loan no. Mon wantiere kar kacha gi joma mon moti ma onge gi nyalo ma monde liete over 600 ma yudo lo nono iwinjo nikech mon ok nyadonjo e ibugo ma yudo lo nono dwe ka dwe mago nono ma gin ok giti gimoro amora gin kochopo dwe korum kaka sani koro dong no wane dwe mar 10 wach donje kaun tarik 3 kano donje kiny tich 5 giyudo lo mano cooperative oloso kendo ok ni over 600 no kende gimedorega kaponi nitiere miyo moro mango yudo ni nitiere gi chandruok wadhi wang'iyo ni o qualify inyume grubno gimedore odiochieng' kodiochieng' idhi nyiso minego nang'o ni koro gin lo ok ginyal yudo to kar kanyo yudo ka ng'ato koyudo lope moro long one ne moro kendo omiyo gi long one adi 2 kodo long one ne moro bede kata na 1000 ne moro 10 o manage godo nini dwe no kong'eni kendo dwe cha oyudo gimoro
Longwan ni gino gunde mabo. Gunde mok mek 50 kg ka. All right. Okay. Yudo ka government chulo mon moti pesa to anaseno no jogo bondo ka mon opango laini ma mon ol jomutiol karito pesa en ga pesa di siling alufa moro matin. To in kar kai miyo moti mane samoro nyitinde no seto. Ama nyitinde onge ginyalo ong'eni dwe ka dwe en gi gimoro tiyudo ka ng'amo serikal monigo bedni konyowa ni wacho ni kar kanyo mondo chung. Ya wuoyi matiyo kar kacha ka gidwa dhi kanye. Nitiere mana kaka ni osiepna ni wacho nitiere joma osenyiewo apikni nitiere joma sani koro chulo loan mek kata mana geche nitiere to gedo paka dhi ni wach mar gedo wasegedo ne ji wagedo ne mon moti wagedo ne joma ok nigi nyalo wagedo ne ji ma area mar Rambo sani kidhi mabati makwar mano rarieda artisanal miners cooperative emogero iwinjo koro jogi te dwa dhi kar kanye. Okay. Koro wan jo sirikal onego bed mana ni gibiro mondo gineni to ere kaka wakonyo nikech gima wamiyo ji yudo kuma ginyalo yute. Tiyudo ka sani president wuok dhi nyaka oko loka mondo many tich ne dhano 1,000 to ng'ato to dwa loro kuma ji tiye dhano mokalo 3,000 gi wiye. Ere kaka sirikal maro nini dwa konyowa. All right. Juliet Makagi kanyo. Mheshimiwa Okwanyo. Kai kama ne wacho riwore. Un kama koro kelo chandruok e kopa. Gima kelo chandruok. Winjruok gi joma no biro magin joket mwandu. Madwa tie sekta mar kunyo mwandu gi. Ne ginang'o kinde ma gibiro kuom jopiny ma koro gichako tich kapok weche mag tungni uneno. Ne winjruok ne en mane. Winjruok ne gima ne jopiny obede te kane iwinjruok gi jogi. Yes. Winjruok ne ni jogi ne kunyo king'iyo kata neno macha awuodo na macha kopano. Yes. Ineno kuonde maricho go. Ema winjruok gi jogo ne jogo golo debris go. Kech debris go kuonde maricho gin ka gigolo gino etang'a maber in koro mago ma jopiny neno go mago Copper Hill. Yes. Koro ka gol kuonde mamalo go nikech kuonde mamalo go one technology watiyo gi mercury ok nyal maka ahinya. To gin gitiyo gi chemicals ma percentage gi this gold gimako. Kuno winjre kod ni gin gikawo mamalo kuonde mosakethore mane wasungo we kokethore go. Kaso kugik kama plain mane gidhi mana only 20 to 30. Ka gitiyo gi mana excavator. Kaso kugik kama tek to koro giwene jopiny kunyo. Then winjre kod ni seche mane gitimo kamano nitiere CSR manungo bende gitimo ne jopiny. One of them en ni kane gitiyo to barabara ne gitiyo gi tipni. Koro barabara kokethore to giloso. But onge gima barabara for the last 10 years onge barabara magisaloso kata chiel. Barabara go kethore kabisa kamanyo pesa county koka losgi. No winjre kodgi ni gidhi kunyo pi. Pi onge magisa kunyo kata chiel. Pi mano kuma kaka jalni wacho pigi makunyo pigi ang'wen through Copper Hill Sacco through our Sacco moriwo wambe saga moriwo wa kaka jomula makanyo. Mana gi peso mambo wacho kachoka wakanyo. No winjre kodgi ni gidhi sponsor no nyithindo gitere school. Onge nyathi magisa kawo kata chiel. Gin gima gibere en bribe ji. Seche ma koko ng'eny kama ng'iewo stakeholders mane CSR magisa timonwa. Mano to ayie ne Chnuo Mining Company. Ng'iewa stakeholders kama manto CSR magibere ahinya. Koro gima kelo ibiro se kelnie gimoro. Okanyal kwer. Awacho ni adieri mantiere ka. Yes. Be osejogo oseluongi ni Okwanyo mae gima odwa keto ni mondo igajno. Yes. Gisetiyo kata gi sekretarina mar Sacco. Ma sekretarina nikech ng'eni ambe irrespective ni an MCA to tije mana ng'e moingo gimoro moro gima ng'eyo en kunyo mula nan gi buka e got kanyo. Koro ne giluongo sekretarina ma sekretarina biro oluonga mo bedo gi biro misento koro mheshimiwa nikech no sip na kama. To koro in MCA tichaki buku ridoki kunyo bugo ni mbilonyo irwako gi lewni molil ka joma gang. To jogi to mi pesa dola ma ok chul kata tax. To sekretarina ng'eni ngama poko gone mbulu moro yedne okia pen ma ja pen di through. Koro koni awe pesa nikech ameu to but aywago jothurwa. But ka dhi got kanyo pi wanga seche moko chwerga. Got kanye kama nyalo dhi ka unge pesa to jothurwa ok sanda. Kech ng'ato dich. Koro okanyal bet tre jothurwa. Kech ang'eyo kamae.
ana nyathi dhana ok anyal bet trejo thurwa expense mar pesa kata obed mana pesa di. Koro gima ng'iyo ni nyaka sirikal konywa nikech wan e sirikal japiny e sirikal. Without japiny a government cannot be there. So we are the government. Adwa ni sirikal okonywa kama. Adwa ni sirikal obed gi meetings kabisa gi small scale miner, this artisanal miners, mondo giwinj plight margi. Wan kaka jokuny mula matindo ok wadagi jok ma oko mondo bi oket mwandu e Kenya ka mondo miyo government usuru. But wadwa ni sirikal obi otim mapping all over the nation. Maging'e ni ka wantiere e Siaya County, wan gi kuonde mikunye mula matindo tindo, en San Martin, en kama, en kama ma jopiny population ma jopiny matiyo kanyo gin kama. Ka wadonjo Homa Bay the same, ka wadonjo Kisumu the same, ka wadonjo Kilifi the same, ka wadonjo Migori the same. Ka gisabedo gi that data, to jo ma joket mwandu ma oko mabiro ma jo dito gi gibi to gi identify kuonde ma gidwaro, to gibi ne gi sirikal gi map ma gi identify mogi sach Museveni wan wadwaro ka. Koro upon sirikal mondo ng'eni to kama gidwaro ni ka gikete system to binen kama nyo asa identify ni en kama konyo jopiny cha. Koro ka en kama konyo jopiny to sirikal isini akato wasa wawene jopiny nikech ka employ ji mang'eny ka wadwa ni mondo miwene jopiny. To ka en kama onge ji ma gi identify, for example ni gidhiga identify area na kada ngidhi kata mana God Kwach Seme en jopiny onge. Koro en bungu maduong' ma lo maduong' kada ngidhi kata mana tok Moi Nyatike en jopiny onge. Koro ka ng'ato biro gi map mo identify somewhere like that, to sirikal nyiso okay, in gi capacity. Koro arrangement bede sirikal bedo kode gi winjruok kaka odhi konyo jopiny, kaka odhi chulo osuru, kaso bedo licensed. George Bati mano kotimore onge koko mabiro wuok e kind jopiny gi investors gi to gi sirikal. Wan kaka jopiny wabiro neno ni sirikal kare ohero wa take care of us. Wabiro ni kare sirikal manyo investors kelo kuonde ma virgin, kendo investors gi at long last wanyalo kwan ni seche moko giwenwa gimoro. Then adwa on the side of county government, krasa mantiere gi county government tape pesa. For example, finance bill ma Migori, the current finance bill masani ma Migori, wacho ni krasa ka krasa onego beni chulo sing $10,000 to gi invoice ma sing $1,000 every financial year. Any doni sani financial bill ma ne bedo introduce sani ma beto kete malo of which podentie process wabro debate about it. Koro nago ni county government of fast track gimbe gingin to krasa di manitiere Migori County. To ere yo minyalo timo ndo krasa jo tap usuru ne county government ma Migori. To ere chendo ma kire nyalo tim ma ong'eni kaka for example kopa mineno nyi kauni jogi ntiere pesa manyo gichulo royalty Nairobi ka e ministry. Ere kaka county government ma Migori nyalo bedo gi chenro maber mo ng'eni to pesa manyo wuok Migori kanye chulo Nairobi kaka ntiere percentage monego beni mondike constitution wani Mining Act 2016 percentage monego beni dok ni county ma mwandu aino. Koro Migori County ko tele governor maro onego bed ni bedo gi chenro, onego bed ni gige machando wiye to pesa ma mondo manyo wuok kama nyo ka royalty gi national government ni percentage bendo nyalo duogo kendo mondo los na guche mondo dogo e Migori County. Then kosa duogo Migori County governor onego gin to pesa ne nyo wuok kanye ward mane mang'eny. For example kaka kanyo kopa wuok nyo wuok e ward na onego bed pesa ne kosa donja guch Migori, for example no duogo kata national government ochakumiyo kata 20 million. Onego bed to 20 million ni ng'eny ne onego bed ni tere ward na e kone mitime mulagi nikech magi jaso mag jopiny magi kunyo kopa gi to gi uso ne middlemen gi. Koro onego ng'eni to pesa ni kosa duogo onego ng'eni area ma kuonde go ikunye pi maler ne jopiny, iloso ne gi street light kata mining sites go. Gige monego beni county government ne ng'iyo. County government onego beni bedo too much into investor more than jopiny. In county government mining constitution wani of spill gigi maber. Teach county government e weche mag mining to teach national government e weche mag mining to teach japiny e weche mag mining. Maka gi kanyo nyakwara mogi wadhi yweyo machielo. Aneno ka Mheshimiwa Okwanyo segolo katiba. Bro somo katiba no. Winje in bende japiny winje katiba. Samoro sebudho ne ng'ama somo katiba. Koro kiwinjo gima katiba wacho to biro winjo ni
kama wacho mar weche mag kunyo mola gi mwandu mawuok e bulo to wacho nang wadhi ywe nyakoro mogi ka waduogo penjo en ni to gin chike mage mana ma nikech mage kama mulo katiba ma uwinjo bed ni iketo e sirikal ma county kachiel kod sirikal mamalo mag neno ni jopiny bende bedo kod duol e kuonde ma gitie mage manye mwandu mage kachiel kod yuto mage pile ka pile. Wadhi ywe nyakoro mogi ma en Mbakoro Ramogi TV twak mulo weche mag mwandu mawuok e bulo. Kik idhi mabor. Legends get messy, but Ushindi cleans legends. Ushindi with new enzyme technology tackles even the toughest stains. Ushindi, powerful stain removal, because legends deserve a winning clean. That's the clean of legends. Ile naweza sema ni Mungu. Ni Mungu, si ndio? Ni mkulima. Ninajua itanisaidia sana. Ndio hii cheki yako, angalia amount uhakikishe ni hiyo. Ndio ile pale. Na hii atuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Inaitwa the Jipange Goodie Bag. Ninashukuru Jipange na vyo sasa. Kila mtu anaweza jaribu, anapata bahati yake. Anaweza bahatika. Kidonda miketona niwecherage Rama nyagini rama Nyathina gini rama Yabenyiri gini rama Weketa gitingane Ang'o mondo kupachime nyagiera Aworo Ang'o mondo kupachime nyagiera. To get Susumila as your skiza team, dial *812 *784#. Ramogi TV eod jothum duto. Wow. To all the lovely ladies out there, Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea the lovely lady package from Quickmart yenye iko na mahitaji yako yote ya kila siku. Dettol soap 75 grams 2-pack 550 down to 399. Vaseline Cocoa Glow lotion 570 down to 399. Dove Roll-On Original 50 ml 475 down to 285. Always Maxi Thick Extra Long 189 down to 169. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package yote ukitumia Citizen Duka, utalipa only 1,292, meaning utasave 542 shillings. Piga *487*5# na ulipia saizi kama vitu bado ziko kwa stock. Ukishalipa utapata confirmation message, meaning unaweza enda kwa any Citizen Duka counter ya Quickmart and you get to pick your products. Unangojea nini? So ulipia saizi ndio ufurahie discount yako ka stock bado iko. Citizen Duka, the home of discount. Brate, huu mwezi usiache life kuweke kwa kona. Kama hivi Shabiki.com tukupeleke na rada Boost account yako na 3 million in cash prizes on Shabiki Aviator. Kaza ndege yako to the highest multiplier, shinda 50,000 kila siku, halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Usiache pesa ikupite. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Yakoromogi inyalo ndiko na kimia pachi namba naria deka uchielo nono purwago mbaka kae ndi Mbakoromo namba naria deka uchielo nono mia pachi kotembe kod weche mawawacho ma otembe gi weche mag kunyo mag mwandu mawuok bulo kachiel kod joket mwandu mawuok e pinje maoko.
Mheshimiwa Felix, kane wapok wadhi yueyo, ne chupo kama idwa mondo me kunye i chike. Kapok idonjo e katiba ma idwa wachono. In jachung' mar oganda manogone ombulu. Mondo odhi chunegi e od bura mar kaunti ma Migori. Be nitie dwaro kata paro moro amora mar chik? Mise wacho ni ma adwa timo. Mondo chieng' moro obed sigana ne an awuon goganda mowuok Nyatike ni e county government ma Migori, e county assembly ma Migori. Naloso chik minyalo tigo kata kisumo paro. Kata nachwalo paro mar chik ma jood bura wetena nosiro. Ma inyalo tigo kod counties mamoko ka isumo paro. Kata mana sirikal mamalo nyalo wacho ni county assembly ma Migori oloso chik ni to mae gima owinjo bed ni watiyo godo. Paro no be nitie to be isetime. Erokamano Bati. Yes, antiere process nikech loso chik is not a one day thing. Loso chik ntiere gi process. Kaka gima sani atimo ni adana los chik man mundo at least small scale miners gi county government ongi kaka nyalo tap pesa gi to duoko negi. In a manner that, for example, kata wach pima koro chando wagoyo ni oningo be ni county government chipe in. Kawasangi masin seche moko ywa stima, capacity mar ywa stima okwanya nyalo. Ginyalo kelo nwa stima as a backup. Koro ikelo nwa stima to koro masindwa mar generator cha donka ka backup. Ka stima lal to atiyo kode mondo oyot nwa igo fuel kech fuel juma ka juma watiyo gi fuel masingalo for 200. It's very expensive on jopiny. Koro antiere gi akawo asasumo paro kendo asakete expert. Aburo tero gini e assembly oburo kalo stages te makapoka tiko yika dek madongo de assembly ni tadhi make sure nikech seche mana de anabedo MC kata si of small scale miners nikech anaja kuny mula igni adek ng'eny Felix Okwanyo donge okine ka gini is urgent. Yes, yani chik gima ngeni chik my standing order marwa kiloso chik nyaka to allow chik ma standing order ni. O debe ni en pacha nanyal chung kawuono nikech pach jothuru ang'eyo asaketo gi e pepa emano katinga biro kode ka asaketeo gi e pepa koro en mani pepa no nyaka mie legal officers mag assembly nyaka gi go through it nyaka gi subject to a certain committee nyaka go through it then committee nyaka dhir jopiny magi duogi report koro from that report koka kendo ibiro kelna ga assembly to move it koro toke no biro kalo first reading second reading third reading koro en gi timeline mare. Okay, ngima di chunga en gi timeline. Koro time samo when interior time kama. But Mheshimiwa Okwanyo, chike oselose Kenya kata mane county assembly mendi oselose chike. Yes. Oginyal kawo wigni adek. Gimubia wacho kamano. Oginyal kawo wigni adek. Kaen chik ma agent. Anja ko mar agriculture parliamentary group mar Migori County. To chik moro na yudo kane los gi former nochak lose gi second assembly mar integration plant mano gari miluongo ni Getonganya sweet potato plant. Koro chik ni nyaka sani pokuti klose sani koka gika ni koka dhitieko lose. Nikech chik nitiere legal frames makuweyo nikech seche miloso chik gi nyaka nitie kama apart for example mar national mar mining ni nyaka national government bende chip in nikech okonya loso chik ma bende ma supersede mantiere constitution ka koro mio en gima kaw time nikech jo national bende nyaka bed involved magi go through it koro en gima abotemo da fast track mondo kabeto within 6 months or within by next year dwe mara uchiel at least jene miners ma Migori County nikech okara kene matime mining chik ni bende seche moloso ni ariwora gi MCS mamoko ma mining wuok kwa nikech what's almost what's 12 mantie Migori County ma mining timore koro wariwo pacho kanyakla achiel mondo waburo push mondo at least colleagues wa bendo konywa mondo obed gi maber ewi chik no kendo gima wadhi mede. Yes. En wach mar plants mantiere mag jo China gi gitiyo gi very toxic chemicals makata wuodna nyine ka nyine no barua manyo waziri ondiko nyo dhok ntiere manyo tho manyo chemical onego koro wada keto chik ni bende bill ni dhi keto nyaka mesas monego kapok jo nema ochiwo licenses margi to nyaka ging'e ni kampuni madhi gero site neno be omit mesas according to chik mabende wadhi keto ni. Alright. Kamano. Mheshimiwa aburu dugu kwa mjeliad mateno wacha ka penjie chik mar Kenya katiba miyiene oyiene japiny chwalo petition e National Assembly kata
petition mowuok kuom japiny Yes. kodwa ni mondo tim lokruok moro Yes. ne ok timo lokruok ni katiba but ne pend chik moro Yes. mondo kony japiny e chwalo yot ni gik matimore. Yes. Kata in kaka MCA mama kala Kanyarwanda chik no pod yieni kaka japiny mondo petition National Assembly inyalo timo mako kalo kuom jaod bura mari kata jaod bura mar county ma en woman rep mar county ma Migori mondo chwal paro makama. Sami chako chwalo chenro mar timo keto chik ni weche mag chike ma iloso ya county assembly ma Migori bende isebedo kod piny kod jaod bura mari manyateke kuom ranyisi kata jaod bura moro amora mar county ma Migori ma weche mag mwandu miwuok e bologi nitie. Ang'e nitiere jaod bura ma Awendo. Nitiere kuonde Marongo. Ma Hispania. Masuna West. Ma Nyateke. Suna East too. Gin kuonde ma mwandu mawuok e bologi nitie. Bende isebedo miwacho ne nikech kara kae madwa bedo gi liet ahinya. Atudra kod joko makogi mondo wadhir wach ni kanyakla ma be osetimore. Erokamano Bati ok adwar riambo ni bura ma nyalo bedo gat my level en bura mar colleagues ga ema nyalo reach mapiyo. Kanyo pok wach liet mobedo ni nitiere nyocha wan gi women rep close about our people. Kechembe wach mining ni touch ni kech jodala gitiyo ka. Manyocha wa engage ga very closely. Manyocha wahero ga sumo paro kuwa mang'eny makata nyoro nyaneno kanyo owe parliament. Yes. Kendo nyocha wan ga kendo gi area MP mara about this closely. Kore en manisa ni gima nyo betu dwa kelo a gap between us. I don't want to lie before the TV. Gima dwa kelo a gap between us akia kech gima timore ni nyogi link thi. Nyogi link thi kanyago koko kenda koro nyogi asandra kenda. Makoro pressure masani koro ingogi any ground is very hostile for them. Kuro chuno nyaka koro gimi gidu kuom jopiny. Kinyo statement manyo women repotimo, macha statement manyo jonego beno sagolo early enough. Kinyo statement manyo senator utimo, macha statement manyo jonego beno sagolo early enough. Kuro ngeni sani gidu gi ground, to ground is hostile. Kuro kaka come back margi ground kuro nyonge, kuro menyo wacho ni awami mondo wayud come back watigi pacho kwanyo cha. Kuro gimo mora sani ni giduge pacha mar biro konja pincha of which sani a welcome gite mondo wariure wakonjo thurwa. Okay. Ang ni som katiba pod sa wiya poko wil gi som mari katiba Juliet. Kaun gi teko maduong' machalo kama kaka riwruok mar Saga masan matin. Kopogore gi dhi e court. Ang'o mosetimo e kindu kod serikal mar county kod serikal mamalo mondo wach ni wan bende wasendiko barua. Bentire barua mosendiko mowacho ni barua ni wa address godo PS mar weche mag kunyo mwandu mawuok e bolo mane chuno banogolo chik mondo lor karu koso ena ni koro ji ni ng'anye ndara kacha to wach no rumo gi kanyo nikech yudo barua mar chungo wetich. Ka aduoko wach no barua pok wandiko ne PS to kaluwore gi kaka onego bed ni weche mapek ainano i bedo solved, yani iloso wan wario mana ndara tir main court nikech kata PS owuon kanodwa chungowa nodhi e court to court ema dhi ng'iyo ni jogi giroma chunga. Koro kata mana wan barua ok wandik ne PS nikech mano koro wachal joma sare. Ng'ato ing'eni kobiro monji kata mane odi nyaka iluong chief, iluong jok motelo, iluwo chenro mar conflict resolution. Koro wan en mana dhi mana e court nikech court no ema nyalo kelo duoko maber manigi kwe. Nikech sani kata kadwa ndiko barua ne PS dongo nyalo miyowa demands mameke to kok wanyal meet demands mameke go watimo nang'o kowacho ni undiko barua ni nachungo koro usaya ni kik achungu timna ura achiel ariyo adek to kaonge gi nyalo no watimo nang'o. Koro wadhi mana e court nikech court no ema nyalo konyowa en ratichwa ma wan godo kende. To koro adwa na wuoyo gimoro matin kaka ne luwore gi gima ni Bwana Felix nowacho. Iyudo ka oywak ni jo China mosetiyo korgi kocha ka onge kony magisetimo ne ji kata loso ndara, kunyo pi, puonjo nyithindo. To wan yudo kaka cooperative mar Rariedani mago te wasetimo. Nang'o kata mana area MP marwa gin dak gimi wa support kalure gi gik ma wasetimo mondo gichung'e kodwa.
nikech wan nwagombo an kata an nagombo ni mondo wane ka gichung' kodwa physically e ground ma giwuo nikech sani en lweny kalure gi kambi mane aneno ka jaod bura magem Melisha Odhiambo chieng' moro nochung' gi joge ka kwedo achiel kuom kembe makanyo ok ang'eyo gimomiyo notimo mano en mano to samoro nuwewe koro mana jog gi kono to kalure gi gik ma kambi mar dochinani richo ma yani gik maricho magi moseneno kar kacha iyudo ka ne giseluoro kacha gi wall kacha bugo mane gikawo cha isombo kar kanyo tipni 4 odiochieng' kodiochieng' itero Vihiga ere jaramba mayuto kar kanyo lo ikunyo odiochieng' kodiochieng' itero Vihiga jomage mayuto jo Vihiga mana kapo ni gin be nitiere jok mondike iye kar kanyo baruti ma jogo goyo oseneko wan tiere kar kacha miyo moro ne loimo ne gin mon ariyo moro to nokony tachiel to nikech baruti ka gigoga goya e hali ma ok kawaida nikech onego bedni dong onego bedni kata mana ka igo baruti to imiye time kas bende ing'iyo ni kuma dwa goye baruti ni ben safe kori ng'eni gin gigoga baruti nikech gidich mana gilocha mondo gikawgi osenego ji makata mana wik manyoro ni miyo moro ne otho e bugo nikech kuma ne odonje ne obedo gi yom moro koro gin madhara ema gisekelo nwa mahali ya juu an moko kuom jopiny bende biro ndikona kendo biro miya pachi nyakwara Mugi daher mondo mi ka in iwuok e gweng' ma time chenro mag kunyo mwandu mawuok e bulogi inyalo miya in bende chal mari ka okalo e lai marwa mar tudruok en 23600 dikna dika kanyo nyakwara Mugi pachi miya kanyo. Juliet ng'ato nyalo penjo ni San Martin ni en adier ni en mar riwruog saga koso en mar ng'ato wuon moloso jomoko manigode machiegni mondo los riwruog saga? Kidhi ok nating'o barupe wa lakini unyalo oro ji mondo bione wantiere gi cooperative ma wantiere gi chairman treasurer to wantiere gi secretary koro San Martin as a site nitiere gi chairman nitiere gi site iluongo nang site chairman nikech nang'isi ni cooperative wani en rarieda artisanal miners iwinjo koro omako rarieda te kore ka nitiere area mar Ramba nitiere Lumba nitiere kuonde mopogore opogore koro karo mar San Martin ni en tiere gi ng'amo chung'ne iwinjo gi joma yani iluongo kaka treasurer chairman go gi jokanyo mamoko to kore ka gi members koro interest miwinjo koko miwinjo ni ing'eni gimoro amora kutimo nyaka bed gi ng'ama nitiere gi okang' mani malo gi jok moko ma bende ok ong'eyo gik mang'eny ahinya koro ng'ato ma jo China kata government sani kedo godo ma bwana ma Isaac en ng'at manochako kunyo ka ni ng'ama ne tin kendo en ge a lot of experience kendo en manoriwo wiwa piny iwinjo nikech oneno ni gini en owuon ok nyal timo kende to joma moko kata mana wan giri an naonge gi nyalo mar kunyo koro riwruok wacha emomiyo wateko nikech yudo kaka wan kane wachako fuel joma nigi buge yie kuonde gi uriwo pesa ucha kata mana kiholo to ugoyo godo pi koro ng'ato ka nigi tundu 2 kata nga achiel igolo percentage no all right kanyo atime anadenda moro matin kanyo e wach mar saga ni for example wan gi achiel kuom mane luongo Kefas Ojuka en jakom mar artisanal miners tem Gori County sako margi en sako maduong' moriwo wate en mother sako to area ka area koro nigi sako ne matin marito nikech ng'eni gweng' ka gweng' kaka sani Royal Media ka un gi chikeu kudhi kendo Mayienga KCB nigi chikegi kudhi kendo kamano koro kaka area mar Matanda Committee mining no mana nyisi ni ji 3,000 cha gin gi sako gi matin morito chik makanyo ka wachako dhi kendo Copail bende nigi sako gi ka wachako biro kendo Konguru nigi sako gi
aego nigi sako gi kuonde ma mining mar bugni nitiere ma yudo kuting'o dhano 1000 gi wiyego moko ting'o ji 500 gin gi bugni matindo tindo mang'eny koro gini wan gi mother sako moriwowa umbrella marwa to kendo koro umbrella ni nitiere nyithinde matindo mo register modonje iye kaka notemo lero no kamano. Bati mosna welo an Musa jagem asiro Juliet saga mar San Martin osekonyo ji mathoth ahinya. An atero ga yien ma ichwako ayudo pesa to apuonjo go nyithindo. Sani an gi nyithindo e dala nikech school fees omiyo jo China owe San Martin mos mondo kony jowa mathoth. An jagem, okay? Owacho kamano. Bati Ramogi neno maler ahinya ong'er ma an Regan to pek ma sirikal owinjore jolwago en mana keto kar mining sites obed maler makare. Amoso jotwak Dennis awuok Kisumu penjo MCA ni en gi paro mage manyalo konyo jogo nikech en gi teko kaka jatelo. Okay, ng'ato penjo ni Bati janeno dak chung'nwa adier San Martin en mar ng'ato binafsi gitiyo kodwa marach mano ng'at machielo. Agwero sirikal Migori Youth League chairman wacho ni Migori County Governor Honorable Uchila yako ng'at maber ndi lakini joma chayo gin PS mage jatelo ber mawinjo jok moluore gige jopiny kik giyal ok ginyal dhie gi tok teko dhia mos mano wach mantiere ka. Ramba Asembo tich rach sana mpangilio mar tich ok ber idonjo e bugo to ichuli pesa no betin ok nyal konyi titiyo kapunda ok onyiso wanyinge ni en ng'a mago gin moko kuom mana ote ma jopiny oro ka ma un bende adwani mondo mi kuwuok ka tung'e ni jopiny winjo kendo ma bende paro margi wachalo gi joma bende timo public participation e moro ma kudok piny tung'e ni ma ichung' mar japiny. Moko kuom penjo ma penjogi gin kata ma jogi wacho gin wasepenjo kaka chung' mari kaka jatelo mondo kon jogi be dibed ni nitiere chich manyalo kelo pek ne joma kunyo nikech japiny modhi kacha madhi kunyo en odhi manyo gima nyalo konyo chieng'no e ode gi nyithinde koro kako nyalo dongo ngimagi. Jomotelo ne riwruoge mag saga kaachiel kod jotelo moyier bende dipo ni chich e kindu ni ng'ane ni chal ni machiegni gi joka moinga an bende bedo machiegni gi joge moingo gi en gima bende nyalo bedo ni osekelo tungni. Mheshimiwa Felix Okwem. Erokamano George, an kaka ng'ama noyier an jopiny otimona maber. Jopiny nogo nombulu nowuok nayudo mbulu ma iwuon en ombulu 10,000 gi wiye nogo ombulu 10,000 nayudo mbulu almost 8,000 nyiso ni hera nikech nachung' gi speaker matiyo kinachung' gi speaker mayom speaker nyathi ma onge wuon to onge min kich dala wok tinde kab ji fwenyo ni kokwanyo no en dala gi MCA koro that is a courtesy, that is I can't take that for granted George. Koro gima nomiya platform omiyo noyiera ne sako jopiny ochaka gi sako tadiecha ni omiyo ne ginena ni mondo adhine gi MCA sani bende adiecha ni abro chungo ma chieng' moro ne giwach ni okwanyo waneno wadwa wateri MP kata wadwa wateri governor kata wadwa wateri president in the near future kuro maga wene Nyasaye will take care of. Koro anabro chungo jothuru adieri Jojo ma wacho ni kae mbele TV ka an MCA ma Migori County marengo gi Probox nikech ang'o salary na part mar salary na donate ne jopiny wabedo gi jaoda manyisi ni ati salary na en kama akomit kama wadhi go gero go dala modong ni wapogo ge diere makonyo oda gi nyithinda modong atero ne jopiny timo ga agedo ne mine modhier mok nyalo mano jatelo moro amora nyalo timo apuonjo nyithindo onge MCA an gi nyathi Pangani High School kama puonjo Pangani High School nyathino kana donjo nyathino mano yombo en nyako mano yombe wodna msema no yombe nyathi ke constituency nyathino biro dala wakayuak nakawe puonji an gi nyathi apuonjo Sironga Girls. Those are national schools fee margi setima nyithindo wadhi schools oda chalo ga orphanage kagra the school to walemo ma Nyasaye paro an gi nyathi ka nyithindo ariyo Kadika Girls gin gik ma wacho gi jothuru ng'eyo okariambi gin gik asa gedo ne onge MCA ma Migori sani manyalo gedo ne koro wamna doge point. Okay, doge point nikech mano okanyal bedo gi kwano no kanike onge kwano koro gimana timo wacho ni en ni trust man jothuru miya okaber moingo joma kalda Kanyarwanda ward jalufu predeka okanyal betray gi because of money e weche mag saga gi kamora mora ma pesa nitiere nyaka wach timre nade bedie wan gi bodies maluwo weche mag saga wan gi auditors maluwo weche mag saga itimo nwaga audit every financial year
audit report wuka walungo buche. Nyocha governor no ngata chiele radio ngata no wacho ni MCA ichulo million 4 kiaga beach gik mok make sense. Nan gima dwaro ni kelna evidence kama jo China chula million 4 million 4.5 million okay, is not a small money but that's a big money ma bikana yan kode kadi neno kataka neno kangi mana chalo ngima ngama yudo 4.5 million michulo gi jo China. Koro kiko ket propaganda mang'eny nikech atamora ni korine na sani ni an abief kaja penyo kabief kaja telo. All right, okwanyo ini mikelo wachno. En adier dibed ni en adier ni nitiere kata kok en million 4 go. Nitiere pesa moro matin miyudo kuwuok kuom jokuny mola kata yo mar kunyo mola ma kamichune. Jo China ok chulwa kata siling achiel. One pesa mwasolo mana members wa ma subscribe according to our constitution every month. Gibiro give the account mar society. Ma in return we give them loans. In return ngato nyalo kwayo pesa in terms of paying school fee. All those records are there in the office. All right. Erokamana inya. Mana pani duoko kendo yange maler kaka ininge kaka wacho ni adier mari. Waka uyo mondo mawagama kama moyo. Ngeni kata mana kunyo molo koyot. Kede pe nyaka iduogi iwe oko. Kasto iwe muya maiye kochacha. Kor kichaki dok kendo. Exactly. Kor wachakwa ka uyo moro machielo nyakora mogi. An kako da Honorable Felix Okwanyo, MCA Makalda Kanyarwanda. Sub-county Mnyateke County ma Migori an kod Juliet Owino Umondi Juliet Omondi ma en achiel kuom jokanyo mag San Martin Sacco ma yudore Rarieda constituency county ma Siaya. Waloso kotene kod weche mag kunyo mola wan kod mjumbe ka mar mjumbe ma wuok Makala Kanyarwanda Migori County kacha uchungne wengno County Assembly to kod bende jachungne jokuny mola kachiel kod karbugo mikunya mola. Omiyo apani in bede pone nyalo miya pachi nyakora Ramogi namba en 3:6 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube en Ramogi TV Kenya, X en @Ramogi TV KE. Weche gibiro ni achiel kachiel ma en Bakoro. Wadhi yweyo kod duogo pod twak dhi nyime. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni I'm an engineer by profession. Shambiki ya Fieta, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika pahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikavito na pia nitaendeleza mambo zingine zangu. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. The festive season is more than a holiday. It's a time for family, joy, laughter, and creating memories that last a lifetime. What are your plans for this festive season? Whether you're dreaming of spending your holiday on white sandy beaches, on safari in the wild, or escaping to international destinations, View Travel has the perfect festive holiday planned for you. With our Lipa Pole Pole payment option, book your dream festive holiday now and pay in flexible installments. Mapema ndio best. Spots are filling up fast. Enjoy 4 days in Mombasa from 53,400 Kenya shillings, 5 days in Zanzibar from $806 US, and 5 days in Cape Town from $1,617 US per person sharing basis. Make your holiday season one to remember. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now.
Dial *811*709# to get the Old Rugged Cross as your skiza tune. Little babies are such joy to every home. Na sasa, Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea the sweet baby package from Quickmart. Winnie's Total Afya 1 kg, 270 down to 250. Nipnap Baby Diaper Junior size 5, 999 down to 799. Toto Baby Wipes, 140 down to 112. Dove Baby Lotion, 755 down to 378. Dove Baby Soap 75 grams, 225 down to 113. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package kwa Citizen Duka, utalipa only 1,691, meaning utasave 748 shillings. Piga *487*5# na ulipie saizi. Ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message ya kukwambia you can go to any Citizen Duka counter katika Quickmart supermarket yoyote yenye iko karibu na wewe. Unangoja nini? Sulipia saizi ndio enjoy discount yako ka stock bado iko. Citizen Duka, home of discount. Ulikuwa unatarajia kushinda? Nilikuwa tu nikifanya tu nitashinda tu kwa sababu mawimbi. Ulikuwa na tumaini. Yes. This is your check of Jipange ushinde na View sasa. Umefikiria matumizi yake? Matumizi yake ni kulipia watoto karo shule. Hii pia ni yako. Hiyo hata tuambiagi watu nini iko ndani ndio wao pia wajipange. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Chieng' Ngeso ka Ngeso, kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero, kendo gi jokwath mapacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima. Ngeso ka Ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Ma en Mbako Romo. Wakao mana yuo madundo nyakwara Ramogi kabende igo godo pressure ibugo mondo weche obed makare. Wan ka kod wenda anagi Juliet Omondi ma owuok St. Martin e Rarieda Ramba kocha kachiel kod Felix Okwanyo NMCA Mama Kalla Kanyarwanda wako kod Gimbaka utende kod weche mag mwandu mawuok e bulo kod gik mwinjo bed ne timo. An gi dakika ma ok ng'eny ne 20 mondo wago mbaka ni. Penjo en ni ang'o gini ma uparo ni kopo ni nitiere kambi madwa biro owinjo bed ni timo. Juliet achako kodi nikech iwuok kuom joma kunyogi. Ang'o ma iparo ni owinjo bed ni kambi madwa biro, awach ni koro kambi mar George Bati dwa keto mwandu ne awuok e piny ma oko kuom ranyisi ada keto mwandu na e alwora mar Ramba. Gin ang'o gini miparo ni kaka jomo osedir gi japiny ibro dwaro ni kambi ni nyaka tim mondo kwe obedi to kembe gi bendo kel technology nikech sama gikelo technology samoro nitie jomoko ma bende nyalo sumore paro kaka gitiyo gi technology gi magara ka chieng' moro giwuok ni gidok to technology gi dong ne oganda moloyo samoro kedo ni riembo gi. Achiel kuom gik ma adwa ni mondo obed ma clear en gima ne Bwana Felix nowacho. Mokuongo kambi mawuok oko oteme matek ka gitudore gi sirkal ni gidhi kuma ji onge, kuma ji ok kunye, ok kuma ji osetime investment ma jopiny osethagore moloso to gidwa kawo
to kapo ni gidwa biro kuma ji nitie to winjruok mondo bed gi jogo. Kata kapo ni en bugo mar ng'at achiel mar individual, giwuo gi ng'ato to gibed gi winjruok kaka ginyalo tiyo. Koro mano gin kigin. To ka en kuma ji nitiere moriwore ji mang'eny kaka wan, bende wabedo wate. Nikech ing'eni wan bende ka debed ni joma otelonwa gi, jo chairman gi jogi te omigi moro, kata wan wawegi dine wang'anyo gi jogi. Koro okwongo tem ni joma kembe ma oko gidhi kuma ji onge. Mar ariyo, ka gibiro kuma ji nitiere, bedruok winjruok mondo bedie. Kasto winjruok gi, achiel kuomgi en ni kapo ni ndara rach, olos ndara. Nikech gin gi uwezo mar timo mano. Gikawo nyithiwa moko bende gipuonje. Makata ka chieng' moro gi atwacho ni ng'ane noteri sikul kata mana loka gi jo kambi ma owa Amerika, moa South Africa, moa kuma kama. Giwanwa pi. Nikech wan Afrika kar ka nitiere rem mang'eny ma wan godo. Giwanwa stimbe, gigere ute, gigere skunde, gigere hospital. To ing'eni magin nitiere mining act. Gik monego bed ni investors timo. Ma bende ok gitim. Koro mago gin achiel ka gibiro kuma ji onge, gitim development to bende ka gia to giwenwa kata mana gik ma gitiyo godo. Yudo ka samoro ka gia to giting'o gimoro amora te gidhi godo. Kasto maduong' bende ka giwuok kochopo time gi mar wuok, gilos environment no. Kik giwe nikech yudo ka kunyo mula ikunyo bugo kabisa, to yudo ka jo investors giwa kar kanyo karach makoro giminyalo time kendo onge. Kasto ji kaka jo China gi, ing'eni joka gin jok ma technology ma gitiyo godo ng'eny, yani ni malo ma kuma gikunye onge giminyalo yude kendo bati. Onge giminyalo yude. Tiyudo ka wan gilwekete. Yudo ka wan wakunyo ma nyithinda sana nyathina maduong' jaigni 6 obiro biro tiyo kar kanyo moyude gimoro nikech wan technology ma watiyo godo en ma kawaida, daily bread iwinjo miyude gimoro ma kawuono kendo kinyi yudo. Gin ka gibiro makata mana higa achiel gibiro lweko te ma gima dong' onge. Koro wang'iye government wa oteme ng'iyo ni jogi ber ma giyudo jopiny yudo kik ging'i mana bunde gi kendgi. Alright. Okwanyo aparo ni wadhi mana ka watieko. Erokamano. Ang'o ma ini wuon kaka jatelo? Inyalo nyiso jotelo weteni sama koro jaket mwandu moro biro, nikech kobiro to biro biro e lwet jotelo mokwongo kapok odhi ir jopiny. Then jotelo biro introduce ne jopiny. Ang'o ma unyalo keto winjruok un kaka jotelo motelo ne tere ne jopiny? Igombo ni ma kapo ni nitiere jaket mwandu manyalo biro to magi gik madagombo ni mondo oketi kapok watere ne jopiny. Erokamano. First, adoduko erokamano, an gima nasawachi to nabro chako wachi kendo, anagombo ni government move with speed. Gima ber ni baba gi Ruto nyodonjo nwa government koro waloso broad based government. Waziri mar mining nyocha babo temo miye jazimio nikech kuonde ma mining timore thoth gi gin kuonde azimio e Kenya mangima. Kilifi nitie mining mana azimio zone, Mombasa nitie mining azimio zone, Nyanza region nitie mining azimio zone. Koro nagombo ni notimore maber mo miwa ng'ama very sharp. Jose 001 is a very sharp guy. And ginamba neka is a friend, close friend. Wawuoyo. Osumo paro. And gima gombo ni the Department of Mining uwogoko with speed monote mapping all over the nation because gini capacity. Because mining is very emotional. But kono kagisa wuok ma government of the oringo do timo mapping all over Kenya. For example, Kanaro go down, magi biro Muguri County. Asa Kanaro go down to Nyatike, magi timo mapping, magi ng'eyo ni okay, watimo mapping, area makama, nigiji makama, area makama, nigiji makama, nikech gin gi geologist report. Then, giduo giwayo jo ket mula madongo gi, bendo bi, okwatamo gi. Kagisa biro, to gidhi gi identify areas magidwaro. Kech ng'ato bing'eni ko biro modonjo Kenya ka nyiso ni ati ok onyal biro ni nyako bi mo ong'eni ato to kae madwaro. Koro ka gisa identify kama gidwaro no to ko biro manyo barupe ni Nairobi kamo yene ne kunyo mula no. Mabende mano be agombo ni waziri okaw into consideration. Nikech nitiere jo China moko mabende bira ground kuno frustrate jopiny to kata barupe malongo gitimore nade.
gionge ka gisamiyo mana officers moko pesa matin to gin gibiro gitimo atima gik moko. Koro gombo ni investors mabiro gi government otap gi. Nitemo wacho ni nitiere corruption bende muje bende nyaka. Manyaka ng'i kendo deep. Then an aja ng'at mo kada biro anyiso interest nyatike. Koro government onego nyisa ni okay nyiso interest nyatike kelno nena area minyisa interest no. Donge ng'eni ng'ani biro kao surveyor mare obiro dhi godo kama onyiso kama dwaro no mod okotero gini e ministry to gigo kobedo login automatically nikech ministry no satimo mapping obiro ng'eni ma area mo login ma area mar Matanda ni kagi ng'iyo data giro kama Matanda nigi dhana 3,000. Koro is the ministry to advise these people accordingly aka enwa so ilete ne small scale miners kata artisanals. Koro chakidhi ya identify kama chielo. To kama machielo ng'ato dhi identify for example Tok God Mirema ng'ato dhi identify to kago unu simu kocha maonge jopiny. To kama mimi sina kwang'io data wani akaonge jopiny kare in gime team follow this procedure mondo iket gigi nigi e cadastre mondo waishu gi mining license idhi tima ng'owa mining. Aparo ni gino biro tiko conflict of interest. To for example George Bati nitiere telling mane wasungo timo nigi kete chemical ma jopiny ok nyal yude gimoro. En telling manasa koni en telling ma worth 1.2 trillion tons obedo heaped maduong' karamar Makalda kanyo. Ka investor moro biro madwa biro time nikech japinyo capacity mar time is upon the ministry mondo gibi a ground giluongo jopiny through their leaders gi team public participation gingi kaka gidwa miyo ng'ano license ng'ama biro time ni to ng'ano make sure ni at least plant mare mo erect ni bendo keti kama chigni gi piny kaka ni koro ma igolo mwandu san matin titeru oger kampuni Vihiga. Nyiso ni joere no onge gima gi benefit completely. Koro serikal obito at least gikaw paro kuom jopiny twariwo paro. But then in such initiative we will support. All right. George Bati. Koro kati ko to di yie na kusang chaki mia thulu ma onge thulu ma mi kendo ura kopone ma wacho ni my point of order ni mogik koro inyalo kawe ka mondo som ero kamano George Bati. Yes. Kati eko I want it to be on record. Ma epend chik makata sani ineno ka MPs odagi ni gigolo deputy mari to gini magitiyogo ogiti gi pachgi gini magilo makata Friday gilungo public participation gidhi ka pa jopiny kapo gitimo mara koro na kwayo gino ndiki kania all sovereign powers belongs to the people of Kenya on article 1 and shall be exercised only in accordance with this constitution. Part 2, the people may exercise their sovereign power either directly or indirectly. So I beseech elected leaders, let us stand with our people. All right. This is their economic activity, bati and katieko, bati dango bed gima late mokalo. Na mi example ka ni koro jo media maduong e piny mangima maduong en Al Jazeera. Koro ja Al Jazeera watni giro biro keto office gi Nairobi. Koro ja Al Jazeera ko gik Nairobi kato but jo Al Jazeera watni gin ka Royal Media mar Citizen chama gido mundo mi riemb jo kategol Ramogi Gol Citizen TV Gol Inoro ni kanye magikao. Apar ni manok dang jo serikal bed fair ne jo Royal Media. Mugik Bati. Yes, tika mana. Atieko mugik. Yes. Ni koro sani Migori County area mar Sugar Belt. You can look at Sugar Belt. That is Uriri, Awendo, Rongo. The economic activity and Purotia. But ikawuno dang gignin tire muindi moro man gi capacity man gi machines no biro to approach my governor ne governor kawuono an adwa biro loso barabara kunyo pige koro jok ma puro tiang te jogi wagole puro tiang adwa kelo machine ma en opuro to pidho tiang to doyo to tingo to tere factory koro jok ma puro tiang te obed gi kando wengine wabro kunyo ne gi pi awacho ni mano adieri kaka wach mar tiang konyo jo Sugar Belt cha konyo Uriri Rongo Awendo governor nyalo yigi machalo kamano the same scenario emantimore gi weche mag mining. Was support jo thurwa walosuru chenro manyalo konyo gi mondo jo thurwa wach mar mining gi okony gi koko man to ero kamano man Nyasaye ero kamano nya Mheshimiwa Felix Okwanyo second moko matin kikawi nikech wacho ni wadeo jo mamina. An gima dwa wacho mogik yes en kwayo
nyikwa Ramogi wabede uru gimoro achiel nikech wacho ni umoja ni nguvu, riwruok e teko. Kendo kuma kwe nitie gi hera dongruok bede mathoth. Wan kaka joluo wabede uru kaka jo kabila moko nini kaka okuche ok giyie ni dhano ma oko donje kindgi. Mano dongo kabila. Yani madwa koro golo kaka koro sani jo China donjo e iwa kendo golo wa matie kaka yuto wa. Mano donge rach. Koro wabeduru bedo colonized. Ma iluongo ni ukoloni mambo leo. Ma gima koro wadoke. Koro wabeduru joma kaponi ng'ato oko makatwedo na jaluto ni odwa ni mondo omuk gima wasegero ma waseloso. To wachung'uru kumoro achiel. Ok ni ng'ato iniwuok ka George Bati induso ni gimoro matin ipogori kodwa. Felix odong gimoro matin opogore kodwa. Nyithiu to to kata mana mondeu nikech joma iyudo ka ng'eny jogi gin mana joma chuo ok gipar gima moko. Koro wabeduru kumoro achiel alafu kendo gimoro aneno ni nyikwa Ramogi siasa wase bede kendo e gima nyicha ne waketo mbele ahinya. Wadoge uru chien watime uru biashara. Iyudo ka Nyanza koni oluorwa mana ginam to fishing dhi mbele jochira mantiere ei nam gine magichiko rech to gi wainde wantiere gi lope madongo wanyalo puro wanyalo loko ohala mar rech mula wan godo wadoguru mondo watimuru biashara nikech ka wadonja biashara ing'eni wan ipimo wagi Nigeria Ibo dinge mano nini kabila mana Nigeria motegno to mogik ka wadhi Israel ipimo wagi jo Hibrania joluo wan jok manigi paro matut gi rieko wabeduru kumoro achiel wabeduru gi hera to wariwre watimuru biashara eruru kamano. Nyakoro Mogi kiwinjo ka wenda ka sama odwa tiko kama makoro dhogi mit mano nyiso mit mar mula gi mwandu mawuok e bulo koro kiki igogi gi nyundo mana ka twak bedo erokamano kuom keto Ramogi TV twak marwa mar mbako romo chopo giko mare in mikaw thuolo mari kendo yoro ote mari puoch gi paka ne welo ma wan godo ka achiel kod in bende director mara Bob Wafula ka achiel kod ama bende obedo koda chakruok nyaka giko ma osiro twak machiel ka achiel kabiro ko kale Ramogi TV jogo Peter Maga Kotingo Willis erokamano nyanyinga en George Bati Oriti Masani mbako romo koro chopo giko mare.